Kaunti ma Kisumu Jaod Bura mamoro ni James Onyango Koyo koro oseyo nyawadgi ma bende chakoro laro kode komno mano Dr. Hezron Makobewa e kawo ndamo mar ne chwalo ywak e nyim aput mang'iyo ywak mag welo mag ODM ka gino manomiyo koro wit oko wach mar welo bang' kamano. Koyo wacho ni koro ne onge kata chochni moro amora e kinde welono kopogore kaka iwacho gi nyawadgi Makobewa e nyim aput onogono. Bende wacho ni koro biro kawo ndamo ne jatend obila ma station ma Moroni kata osiasa kuom yie ni mondo koro niti kode e wechego mag riambo ni koko ne nitiere kinde welo omiyo koro welo ma kamano nyaka ne ng'ad oko. E sechego jachung' nogono Dr. Hezron Makobewa to kwedo weche mag Jaod Bura koyango ni onge kwayo moro amora meno wuon koro ne gichwalo ka OCS kotene gi weche mag welo nikech obila koro noseketo arita kwe kendo ODM nochano kaka arita kwe ni nyalo tim e yo. Gima ng'eyo ma selero ne jogi ni ne watimo welo ne yiero nominations tarik 19. Nogo kura mano kwan mano olandi ng'ama noyombo ma jorono ng'eyo. Kotoke kamano ng'ato nodhi e tribunal. Kodhi e tribunal, oriambo ne tribunal ne nitie koko. Iwinja? Ne nitie koko. Koro ma tribunal oyie ne nitie koko. Ndiko ne ODM ni mondo ODM oketh yiero no chako tim yiero manyien. ODM nigi yore adek mitimo go yiero. Nitie consensus mubet piny to winjoru. Nitie universal suffrage ma jotim go yiero mokethre cha. Nitie direct nominations. Ma ODM nigi thuo. An ahero lando ni ODM nosetimo one of the three. Kane tribunal odwoko ne wacha, to bang' ndalo 2-3 to ODM okawo ng'ato giwalo gi direct nomination. Ai to mang'ano be gisetero nyinge IB. Koro ng'ama rieko dhi omany gini moro kuno. Yiero ODM nokwayo security e polling stations tema nitime yiero. Achiel kech Muoroni en a hotspot mar violence, ne omi jo Muoroni rapid response units 2, achiel ne nie Muoroni division, achiel ne nie Miwani division. Tijgi ne en ringo kagi patrol kagi cheko kaka yiero dhi. To because of violence mane jomjumbe oketo, kech en mane gimong'eyo gimonyalo time ngima ne en mana tungo wiji gi violence. Rapid response unit ni luongo kuonde ka kuonde pile pile. Oluong gi Kigoche, oluong gi Ombei, oluong gi Obago, oluong gi Nyakoko, oluong gi Rang'ombe nikech mjumbe noketo ji gi koko gi vijandege moketo ma hooligans mariembo mon koriedo dwago kura. Of course, the OCS ma is in charge madwa wachonu ni nyocha mjumbe no oseluoro gi chien modhi ka Ministry of Interior mondo obed transferred, moseyudo barua mondo obed transferred following that evidence. En vendetta ma mjumbe wa oketo gi ng'ata ma nigi divergent view ma ok lure gi mare nyako tim kamano. To wambe wanyise ni we are ready to take him on, come wind, come rain, come sunshine.